Onwa setwa kotende kod yiero jokanyo mag IBC mabe neno ni ena sawa kosi neno nade Sheila. Aparo ni kaka wasewacho ni jo Kenya ne mano dhiedo gin gi ratiro gi mar dhiedo mondo giwach ni nitie gik mane ginene process no kano kodhi maber. Oningo wami do thuolo mondo ng'iyane ni ere gimomiyo giwacho gik machal kamagi mondo giyal mondo ging'ad bura mondo wane kaka wanyalo move on as a country. Gimanya wacho maduong' kabisa ni Kenya samoro wanaga gi shida maduong' kabisa. Emomiyo samoro ng'ur nitie kata kuom ogandawa. Kik waket siasa, tugo mar siasa e ngima mar ji. Siasa ber. To kochopo ni koro ngima mar ji, weche mag dongruok, weche mag kelo maendeleo, kik waket siasa ahinya. Kaka wawacho ni nitie joma nyaka sani onge gi wajumbe. Nitie rowerni ma wadwa dhi mondo waket registration mondo walok telo mar Kenya ni. Magi ngimawa, magi future wa. Koro kwadwa ni ng'ato ji ni bedo ni kila sate gimoro mora kobiro en iketo mana siasa wiye. Sama gik moko dhini maber kaka idwaro to onge ng'ur. Sama koro ionge kacha to kendo koro ikele ng'ur. Ngeni wambe waneno ni wan kaka oganda waneno ni onge consistency onge kacha. Sama ne gineno maber gionge gi wach. Sama koro ok tim kaka gidwaro koro ng'ur nitie mang'eny. Agombo ni kaber to jotendwa oningo prioritize ngima mar jo Kenya. Gima nyalo kelo dongruok. IBC okoningo bedni nyaka sani pod waonge gi commissioners. Nikech siasa mitnwa moingo kelo dongruok ne oganda wa. Mitene ni ng'ur mantiere doho ni samoro tendre koda weche mag siasa samoro neno nitiere lwete ng'ato kanyo. Yani emomiyo nawacho ni trust deficit kendwa ka rach. Oningo wadbeda ne piny mondo wane ni wanyalo lose nade. Nikech sani kata in Sharon ichung' sani imosa mana ni idhi nade Nyamigori. Tawacho ni Sharon chato koro mosa kama tanang'o. Nitie lwet ng'ato igma. Kokimosa be achaka ng'ur ni ok ni mosa nango nitie lwet ng'ato koro marwa tek. Apani marwa tek. Gimanya wacho ni gikone ji te dwaro mana dongruok. Onge ng'at mora mora Kenya kaka te piny ni manyalo wacho ni an ok adwa neno ndara maber kata ok adwa neno skul maber kata ok adwa neno nyathina kodhi osiptal to yudo yath. Oningo wapar gimomiyo IBC nitie, oningo wapar gimomiyo doho nitie, to oningo wapar gimomiyo chikegi nitie. Chikegi nitie mondo wa advance agenda wa mar dongruok, mondo wa advance agenda wa mar security, wa advance agenda wa kaka mine, gik moningo bedni watimo. Nikech samoro pani wiwa wil gi gimomiyo gigi nitie. Koro wan wagoga siasa piny kae kar mondo wang'e ni to the bigger picture en ang'o. Sharon bing'e ni nitie tiyo oganda moko e Kenya ka mobeta maloso grube ma gin gi joma gi sponsor madhi e doho e gimora mora matimore mar ng'iko process mora mora matimore. Mano be nyalo bedo. Mano nyalo bedo to bedo ng'eni elections wacho ni yiero ka yiero nyaka en ge emotional en ge emotive. Wacho ni yiero ka yiero bang' thuolo mar higni 5 ng'ato neno ng'ato ok oketi ng'ato ok oyiere yiero nyaka bed emotive nikech en interest mar ng'ato ka ng'ato dwaro mare. Kiketo gimoro nwalaro ji adek kama wantie ni adwaro mane an ma mondo ayude. Mheshimiwa Nyikal dwaro no yude. Mheshimiwa Sheila dwaro ni mondo yude. Koro en interest process emiketo monengo ket maber mang' wayudo go ng'at achiel. Kato wadwaro ni jomodong' boyie ni ng'at achiel ne modhi gichak girit odiochieng'. Lakini Sharon kanyalo medo aning'e ni okoningo giluor ahinya weche mag IBC akeyo giluor ahinya. Gitiyo ne jopiny. Kitiyo ne jopiny tichaki duogo tinyisogi ane mana dwa bet mondo achung'nu kama. To be gik moko bodhi adhiya maber kik giluor ahinya. Nikech kata yiero mokadho waneno ka sani jok mane ogo kura mopogore kaka jok mane ogo kura mopogore sani nitie broad based government. Koro kik giluor ahinya. Kitiyo ne jopiny. Kane nyingegi nopedhi ang'eni negi nodadho gi mabende negi chiwo explanation gimomiyo